TV. Koromoga juange ndweche adek nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza chiwo koke e ogirimiti kod piny mar Saudi Arabia kod United Arab Emirates mar kelo mauta e pacho ka chenro mar tego siling mapacho kaka achiel gi duoko piny nengo mauta. Singo makamano pod okochopo kare mana kaka singo moko mag piny owacho mar Kenya Kwanza kaka duoko piny nengo mogo ka achiel gi pek mar ngima. Jafomora Chris Owino negiler. Tarik 13 dwe mar adek higani, piny owacho mar Kenya Kwanza ne oketo koke ogirimiti kod piny Saudi Arabia kaachiel kod piny Abu Dhabi mar kelo mauta e pacho kae. Kaluwore gi piny owacho mar Kenya Kwanza, mane en achiel kuom okenge mag chiero uchumi kuom duoko piny dwaro matiyo kod dola mar piny Amerika e weche mag ohala kaachiel gi miyo teko siling ma pacho kae ka ipimo gi dola. Dwe achiel bang'e, meli ariyo mag MT Font Capella maborne romo mitas 252 kod machielo mar MT No Dolphin maborne romo mitas 250 ne ogowe dho wath ma Mombasa kuting'o tons 1,720 191 mag petrol, diesel kod mo mar ndeke. Ka oloso e kinde rwako mauta makamago, jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne omiyo oganda jo Kenya singo ni biro mar mauta makamago ne dhi kelo fuong'ruok ne oganda jo Kenya kuom duoko piny nengo mauta. We certainly will see the stabilizing of the shilling against the pressure where we had seen the dollar going up to the shilling to the dollar going up to 145 shillings. That strategy of fuel subsidy is foolish because it's not sustainable. And we want to dismiss with contempt those who are calling us and telling us to reinstate subsidizing consumption. It cannot work. The government will subsidize production because it's sustainable. Mana kaka singo mamoko mag piny owacho mar Kenya Kwanza, weche mag Gachagua pod okochopo kare dwe achiel bang' meli ariyogo go e dho wath ma Mombasa. E kuonde goyo mauta e bore Nairobi, nengo petrol pod ochunge siling 182 e lita achiel, e kinde ma lita achiel mar diesel to iuso e nengo mar siling 177 gi otonglo 20. Magi timore kinde ma ng'ur ne owuok e gimomiyo piny owacho ne okonywando moko kuom kembe ma pacho kae e chenro mar kelo mauta, kendo miyo kembe adek mawuok e pinje ma oko. Kembe adek mane oyudo rak mar kelo mauta e pacho kae gin Gulf Energy Limited, Oryx Energies Limited kod Galana Oil. E winjruok makamano, Gulf Energy ne onego kel metric tons 200,000 mag diesel kod metric tons 80,000 mag mauta mar ndeke. Oryx Energies ne dhi kelo metric tons 180 mag diesel kuom thuolo mar dweche 9 mabiro. Galana Oil ne dhi kelo metric tons 180 mag diesel kuom thuolo mar dweche 9 mabiro. Gulf Oil bende ne omiting mar kelo metric tons 350 mag petrol kuom thuolo mar dweche 9 mabiro. Kopogore gi duoko piny nengo mauta, siling ma pacho kae bende medo mana bedo mawethweth ka ipimo kod dola achiel mar piny Amerika e kinde mane piny Kenya ochuo kokiko e ogirimiti makamano. Kaluwore gi ler mar bengi maduong' ma pacho kae, dola achiel romre kod siling 142 ka ipimo kod siling 138 e kinde mane piny Kenya oketo koke ogirimiti kod piny Saudi Arabia. Penjo maduong' en ni ogirimiti makamae dhi kelo konyruok ne jopiny karang'o. Dibed ni mae en singo machielo mar piny owacho mar Kenya Kwanza ma ok dhi chopo kare kose. Kata odoko ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne osingo ne oganda jo Kenya ni nengo mauta biro dok piny kaluwore kod ogirimiti mane piny Kenya oketi koke kod pinje mag Arabia. Chenro makamano pok ochopo kare dwe achiel bang' chuko gune ogirimiti makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.